cyclones ni en okunya nene ni odhi biro. En kata e piny Japan iluonge ni typhoon. Typhoon gi dho Japan en ochal jachien, iluongo jachien en typhoon. Kalausi iluonge ni jachien. En gima ok nyal timone forecast. En gima wuok awuoka apoya tipoko chako luore to chaka mako Madagascar. Sana sana ohero Madagascar. Nitie kwano moro mwaluongo ni gima iluongo ni dynamic meteorology. Dynamic meteorology wacho ni tropical cyclones ginyalo mana bet mabor kod equator. Koro giyudre mana yo Madagascar kucha kata yo Somalia kucha. Koro en gima wuok apoya. Koro kowuok apoya kanyo ting'eni yamo marwa makelo koth. Yamo marwa makelo koth wuok Congo Forest to wuok Indian Ocean. Koro ka yamo loko bo orieyo Madagascar, iyudo ka koro koth ok kal Kenya. Emane gima timore. Kamano. To kamano ahinya kuom ler ma kamano. Ang'eyo oganda osebedo ka penjore ni to